Nikech wang'e ni kinde ka kinde duond bura ka duond bura nitiere koda chike mataya. Kia ni chike matayo duond bura mag ODM to gin mane. Dibed dipo ni ginyalo kumo Babu, inyalo miye disciplinary measures. Nyasuna, okang' ma bende koro Babu koro siro godo Kalonzo ni inene nade kaka ja ODM? Yeah, adwa nawach ni Mheshimiwa Babu Owino en osiepna. To nitie gima joluo nowacho chon, miwacho ni jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. An aneno ni Babu dhi matek ahinya nikech chama mar ODM sani washerekea higni 20. Harakati ni endi washerekea higni 20 nyaka ne form ODM. ODM sani is the strongest party ma Kenya ka, ma kendo the most vibrant, ma kendo maleny, ma king'iyo to neno mara Dong pok wacho ni odhi e Wiper. Lakini koro odhi morwako gut Wiper kanyo, koro endorse Kalonzo, ing'eyo. To baba ka kanyo wuoyo machiegni, owacho ni ODM onge ng'ama osewacho ni ODM ok bi bedo gi presidential candidate. Babu manyo mana kura mar governor and ODM oromo miye. And ka nitie arrangement moro amora kaka mag Azimio kata mag coalition, party leadership kaka jakom ema nyalo donjo e weche mag coalition go eko mondo ji oriwre mondo wane kaka wa deliver Nairobi. Wuotho kende ni koro dhi kende kawuono nye en koni, kiny en koni, biro kelo mchanganyiko maalum. Biro miyo jo ODM be koro ok ni kode gi trust ni to bende onyalo rito chama ni. An aneno niya, wager chamwa mar ODM from within. Waket chamwa mar ODM obed strong e Nairobi. Babu owuothane kamoro amora kamiyo chama mar ODM obed gi maarufu e Nairobi County, kendo obed ane gi jokombe mag chama o support chama. Ka chama strong Nairobi ka, to chama yomba yomba. Kaeto owe wacho ni en oseng'eyo ni ODM ok dhi miye otiko. Mano ochalo ng'ama o gaslight, tiende ni omorowa gi gia mapek mondo waduok ni no, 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 wan pok wawacho ni wabro miyo ng'ama chielo otiko. ODM is a democratic party manigi processes mag yiero jok midhi mi otiko mopogore opogore. Sani pok wachopo kama ibro time nomination. ODM bro timo nomination ge maler, kendo ng'at moyombo ka Sakaja sani, Sakaja en ja ANC ma bende nyocha nosegol, koro wawach ni Sakaja en ja UDA donge. Ka Sakaja owacho ni obiro e ODM, thuolo biro romo obiro ODM, obiro menyana gi jok moyudo kanyo. Ka Babu ochung', obiro menyana kode e nomination mondo oyomb maler e nomination. Koseyombo e nomination, tibiro miye otiko. Ka ok oyombo, but ok inyal wacho sani ni an ang'eyo ni ok bi miya. To kare timo ang'eyo ODM. Omiyo gigo kelo paro ma monjawore, to omiyo jo ODM ma jo ODM ma wuon